Nairobi. Duol matayo penj e pacho kaendi KNEC okwedo lipode mayango nitiere kaka duoko mag penj osebedo ka lokore kendo pogore gi mago ma jopuonjre oseyudo nyoro. E twak marwa gi apisi mar KNEC giwacho ni mana digni ema ne obedo e mbui mar KNEC nikech thoth mar ji kata kamano duoko to ok nolokore. Kata kamano jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandai koni owinjo ka okang' mager ne migawo mar somo kod duol matayo penj madongo e pacho ka kuom ng'ikruok mokoni oneno e kinde ma jopuonjre ne oro kwayo mar yudo duoko magi kowuok e mbui mar piny owacho. I am of course receiving very disturbing information from Kenyans across the country that there is massive discrepancies in the results that students continue to download from the portal, the KNEC portal. That a student can get one set of results in the morning and the same student gets a different set of results in the afternoon, and similarly a different set of results in the night. Same student, same name, same index number, same school. I am here to confirm the veracity of these claims. But if it is true, what I'm hearing, then something is terribly wrong with the management of our examinations in this country. So we want very quick clarification from the government on these anomalies that are being alleged by parents and students across the country. Jopuonjre mag skund sekondari ma yawuoyi mar Samoei